Mjumbe ong'eyo wachno maber ahinya ni jasiasa en okawo opportunity gimoro amora, obed mor obed lit mar advance political interest mare, nyaka koro ketre ni ane matimo to joka ok otimo. Koro ema ineno ka gidwaro gik mineno gi kamera to gik ma very essential monego konj jopiny to wigi owil godo. Nikech inyalo yudo ka sani gimipogo malich kuondego inyalo bedo ni ipogo mchele, ipogo ganda, ipogo kata dengu ma bende bera ji chiemo. To nitiere weche moko kendo matek manie iye kanyo mowinjo bende olos arrangements kun sana kuom jok, nikech kana ng'iyo statistics almost ji 62,000 obedo displaced. E thurwa kineno yo nyando kocha ji mang'eny mobedo displaced otergi kure e sikunde. Ka wan gi tuoche madhirakore gi ji, waterborne diseases, cholera, be nitiere preparedness, kech mago tinyalo los without the camera. Nitiere gik machalo kaka vulnerability mar girl child. Wachore ni 2020 kane corona hit, dweche aboro mane school olorgo, 375 people, students no way school. To nyiri mano mako ich, nyiri matindo between the age of 13 to 19 mano mako ich, bende ne ng'eny sana. Koro ing'iyane ni what respond, nikech already disaster osetimore. To what are the mechanisms ma respond go to this disaster? Koro nyaka wang'i it wholesomely. Wang'iye ni nitiere chiemo midwaro ka, nitiere health crisis, nitiere security crisis mabende yudore ka. Nikech sani koro ji oriwore kumoro achiel. Koro kony monego bed maber en kony moriwo ji te. Iriwo jotend gwenge machalo kaka chife, iriwo kaka assistant chiefs, iriwo kaka jodong gweng manie IDPs go, iriwo nyaka DO matsani longo ni assistant county commissioner to ACC. Kasto mjumbe bende nikech en stakeholder, en spokesperson mar the entire constituency, ward representatives bende bedo kanyo. Koro bedo gima itimo together, ji riwore, ok ni ng'ato pull from the other side, ng'ani bende pull from the other side, mondo koro neni ere ng'at matimore nade, ng'at matek matimo. With that, Cleophas Anyisi ni objectivity mar kony ni biru maruma bang' kamera. To bende kapok adhi ir Mheshimiwa Peter Masara mondo mi olernwa, mana higa mokalo ka dwe mar 11 jood bura ne oketo tenge omenda maromo bilion 8.2. Mana odiechienge 2 mokalo ka, mana juma mokalo ka, koro dwaro nitiere treasury kata bad migawo mochung' ne weche mag omenda pacho ka dwani mondo mi omenda maromo kanyo bilion 10.6 oket tenge ne weche mag oula. En thuolo matin ne dweche 6 omenda kiriwo bilion 8.2 bilion 10.6. Nitie kama jo Kenya ok winje kwano moro koso to jood bura ang'o kono, nikech ma penjo mabiro ni Mheshimiwa Masara, bende untie go omenda mar emergency mane Steve wacho ni to percentage mane mantie, to kata ka sani jou oula oketho puothegi utiyo kod geo machal nade? Mokwongo wakili wawinya ni pachi kanyo kata dir Mheshimiwa Masara. Ing'eyo ni riwruok mar okinde nyose